okang' mager ne joma nego jowetegi nikech hera ok chun kaponi rumo to ber ka uwere gi kwe. Mano Fred Osuru kantiere Dandora. Mago kanyero moko kuom ote mabende donjonwa. Sigana mabende warito en sirikal ma pacho kako kalembetre mare ma Bangkok osereso jo Kenya 175 moriwo 78 mane ochopo pacho kaka wuono kowuok e piny mar Myanmar kama gisebedo ka gitimo tich mabandian. Jagoro mongirore migawo matudok kod pinje ma oko Roslyn Njogu mane oromonegi e paw ndeke ma JKIA owacho ni gitimo nonro mar yango achudhe mawuondo jo Kenya gi wach mar dhi tiyo e piny Thailand to bang'e iterogi e piny mar Myanmar. Kaka jafamora Joyce Oduor lero, jo Kenya mano chope pacho kaka wuono onyiso mor margi mar duogo Thurka bang' sandore kuom dweche mathoth e pinyno mar Myanmar. Kar saboro mar odiochieng' e alap ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport bore Nairobi, jo Kenya ma ores kowuok e tich mar koto ji e mbui e piny Myanmar omolo. Kata obedo ni giumore kod suka kendo ruako abuog rombe, giyudo fuong'ruok mar duogo dala bang' kalo e matek e piny Myanmar kama giwacho ni gisebedo ka gikalo e matek. I am a chef. That is the job I was promised I'm going to do in Thailand. But I found myself doing a scamming job. Fake job, kazi hewa. All I can say is thank you God. Yeah, coming here live, my life is matters a lot. Kwenda kwangu Thailand, nilienda kama mwalimu wa Kiingereza. Wakati tulifika huko kazi sikuwa tena ya walimu. Ilikuwa ni tuibie watu online. Wisi. Moko kuom jogo mane oduogo e pacho kaka John Gidan wacho ni gikalo e sand mathoth e lwet jogo mane gitiyonegi e piny Myanmar kendo ne gitiyo maonge chudo moramora. Kama hujafaulu kuiba ni banishment. Uko kulala kama huku Kenya mnalala 8 hours, uko kulala ni 1 hour 30 minutes. Mshahara mimi kama kuna mtu amesema kwamba amewahi pewa mshahara ama kama kuna mtu anasema kwamba alilipwa, mimi mshahara nasikianga tu. Punishment is there. That is something that is there real. We have seen people being tortured, yeah, being electrified. Some are beaten up, or you just, yani unakaa kwa jua mpaka iishi. Jagoro maongirore migawo mar tudruok kod pinje maoko Roslyn Njogu mane oromonegi e paw ndeke wacho ni gisereso jo Kenya mathoth kowuok Myanmar. Over the last 1 month, we've been able to repatriate 175 Kenyans, including the 78 who are here with us today. Njogu wacho ni jo Kenya yudore kama tek mar timo tije maricho e piny Myanmar nikech ok gilu yore makare ma oyang kod sirikal mar manyo tije e pinje maoko. We continue to appeal to Kenyans to check every job opportunity that you come across. The National Employment Authority within the Ministry of Labor runs a website that tells you who are credible and licensed agents. Omedo ni sirikal dhi nyime kod timo nonro mar yango agents mawuondo jo Kenya ni iterogi e piny Thailand to bang'e giyudore e piny Myanmar. Investigations are ongoing. Very often what we have is that sometimes victims or survivors are unwilling to come forward or do not give sufficient information or are threatened into silence. But as we have continued to receive the various groups, we have done debriefing that has given us information, and that has given the security agencies leads to go on, and investigations are ongoing. Jo Kenya mane oduogo e pacho kaka wuono onyiso mor margi mar duogo ka gikwayo ni otimnegi pim makare mar nono chal mar ngimagi kaluwore kod san mane gikalo ka bende gikwero jo Kenya mondo obeda kicha ni onge thuolo mag tije Thailand. Kama unaweza kupata nafasi ya choo ufanye kazi kwa choo, hata kama ni kuosha choo ya mtu na upewe 50 bob, enda hapo. Bado kuna Wakenya huko wengi. Mahali penye tumekuwa kwa hii 40 days imekuwa ni mateso. Sira, hakuna raha huko. So haijakuwa rahisi sana, lakini nataka nishukuru Mungu kwa kutusaidia tufike. Onge tije e pinyno mar Thailand mane ote mabende jo Kenya 78 ma oduoge pacho kae kowuok e pinyno mar Myanmar nitiere godo ne jo Kenya wetegi ka koro gikwayo sirikal mar mondo mi odhi mbele kod chenro mar reso jo Kenya wetegi ma pod odong e pinyno mar Myanmar. Joyce Oduor, Ramogi TV, alap ndeke mar JKIA, Nairobi.